Tweke e klas 12 mondo gitim penj mar Form 4. Kwadhi e kaunti ma Kisumu e sub-county ma Seme, johala kod jodak mago mag Kado e sub-county ma Seme ywago reyo e wi arita ma oserochore e alworano gino ma gikoni duoko ohand uh, ohandgi gi piny uh, duoko ohandgi piny nikech koro chuno ni nyaka gilor uso chon ma ok odeko ne saa 12 ma odhiambo nikech mudho uh, nikech mudho kaluwore kod kethruok mano mar taya mane olos kod gavana uh, machon ma Kisumu Jack Ranguma ka giyango mago bende ka giyango ni maundu makanyo koro osenyon, uh, osenyonore ahinya kendo mine imayo mwandugi dukni ituro uh, ka apiko bende ikwalo mano to onge gima sirkal osetimo ka gikoni sani en higa achiel ka gisebedo ka gichwalo kwayo e yor andika mondo mi okonygi kod loso tayano kata kamano chal ka gima kwayogigo gore e lwanda gibuono mano mar weyo solo osuru chakre tarik 1 dwe manyien poni sirkal ok owinjo ywakgi. Iyudo ka adiera kimayo ji pikipiki madukni ituro kendo imayo ji. Kata mana chairman mo awuoyo ka last year notong' gi beti ma en mana kuom haw mar Nyasaye. Emomiyo timre nade? Emomiyo pod ongima. Nochadhe kabisa kendo olawe mana kogole e apiko e, e akado kaenigo. Omiyo a wakwayo e, serikali mare a, Abalawanga owek muko udi Kisumo, omuko udi obi ong'iye insecurity maka gilosnwa taya nikech en wach mosedhi. Pikipiki kwalore zaidi akado kae ta pikipiki mikwalogi ikwalo nikech kampuni mar mogo momiwa loan gi e, watu ema biro to kichiegni tieko chulo pikipiki to pikipiki lal kichiegni chulo pikipiki to lal nitie ndalo moko man gibiro kwa kano pikipiki e ot to wachulo pikipiki to ginyisowa ni gidwa neno pikipiki to wapenjo udwa neno na to wachul ni nyaka gine ong'o miyo pikipiki no ok ring shida en ni pikipiki ok ringi kose in ichule ikane to iyudo ni sama ichule no in ng'ama dhi nam to ikano pikipiki e ot ok ine tiende riembo ineno ni ichulgi achula kitieko to ichak riembo pikipiki ni mayot koro wan waneno ni sirikal mondo oluwane wach jok ma holo apiko gi Giparie ni Akado bende en chiro manigi ji kendo chulo osuru kendo manigi ohelni mopogore opogore kendo mosuche donjo mang'eny kabisa ne county government nikech en e tie nam. Mano e kwayo maduong' ma anyalo chiwo ni wasegoye koko to ok wang'e gimomiyo sirikal winjo to ling' aling'a. Ka wawuok Akado e kaunti ma Seme, warang'ane matimore e kaunti ma Baringo.